kama rach. Nyakora mugajwange kinthuolo malach puothe mathoth mantiere gwenge mag Nyanza osebed kipidhe kitime pith mag ochele. Kata kamano kang makamano lokore ka koro jopur osechako kang mar pidho kitunguu. Jopur makamagi koro wacho ni pith mano mar kitunguu ntiere kod yuto mathoth kipimo gi mano mar ochele. Wado report no koya kuom jafom marwa Sharon Ong'ao. Pith mar kitunguu otimonewa e puothe mathoth mantiere e kaunti ma Migori. Ka puodhoni imedo kuone pi mar chwalo pith makamano. Hassan Zara en jadak e piny Misri. Osebedo kokonyo jopur mathoth e kaunti ma Migori kaluwore gi pith mar kitunguu. Nochako pith makama e kind thuolo mar higni 3 ma osekalo. Kaluwore ni pith mar ochele ne ok kelne yuto moramora. Kawuono en japur mong'ith kendo entiere gi mor mogundho kaluwore gi pith mar kitunguu. And this farm good for planting because this farm have a water already and good weather for planting, and I have the workers. Many people here can help me for this farm. Manager mar puodhoni Tom Wasu wacho ni onge pogruok moramora e kind pith mar otungu gi mchele e kind pith ma itimo. Pogruok wacho ni janeno mana e kinde ma itimo keyo kaachiel kod yuto ma japur yudo tok uso cham. Whereas in an acre of rice, you can get up to around 60 bags, which will translate to around 140,000 when the market is okay. But in onion, you'll get that in an acre you get around 20 to 25 tons. But if you go to the minimum of 20 tons, that will give you a minimum of 200,000 shillings per acre. So if you compare both, if you compare the onion and the rice, you'll find that there are more returns in onion than in rice. Hassan wacho ni osebedo ka ouso kitunguu mage e chiro mapacho kae ahinya to ne jo ohanda swekra. The onion is a good business because what the 1 acre maybe give 20 ton and that very very good for planting. And this the onion here have 2 months now after planting. And already maybe take another 1 month, one big like that. The market we target are mainly the supermarkets because we are doing a medium size onion, that which is ideal for the supermarkets and mostly the local market. So most of our onion we are going to take to the supermarkets. Kata kamano, japur ni wacho ni osebedo ka okadhe achiedh nade makoni kod kocha kotendre kod pith mar kitunguu. Owacho ni lum ma osebedo ka tia oyaye mono loth mar kitunguu ahinya to bang' ka osepidhgi. Omedo kowacho ni kute bende osebedo ka ketho pith mano mar otungu e puodho. Kuom sani Hassan chano yaro pith mar otungu nyaka puothe mamoko mondo oywa jopur mamoko. Okang' mowacho ni biro medo ne jopur yuto. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Kodhi mbele ni riwruok moro miluongo ni She Makers katiyo kanyakla gi Mama Aida Odinga Trust